Ahinya Saron, ariwora mana gi jowadwa ni adieri koro nonro nyaka koro tim. Nikech samoro ndalo mosekalogo, ng'ato wuok awuoka ei ji to kiny inene mana ka en ng'ama oting'o muma to ochako yalo to background mare ji ong'eyo ni ma to janjore to ka janjore ni Eto oyalne kure ma koro tinde olokore moginene to obedo oluwo mana bang' jogi to kiny ni no, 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 no oloso kanisane to mano e kuonde ma ang' ji hinyore. Koro ng'ato hie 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 chutho kaka onego ofwenygi, onego bedie mana kaka nyamera nowacho, onego bedie ni to ng'ani en jadolo to en jadolo be nitie jowadgi oseneno kowuotho kaka jadolo ei gwenge ka. Ma ji oyango ni adier ma ng'ane ka ng'ane to ma to jatich Nyasaye adieri Nyasaye ogole ka wanene mi koro sani koro eh, koro obedo jadolo kendo koro kawuono kata koro en gi kanisa to wadhi nikech wang'eyo wach Nyasaye ma en go. Samoro ng'ato odhi e town, oh, ng'ato ni Nairobi, ng'ato ni Kisumu, ng'ato ni Mombasa, ng'ato ni kure, ng'ato ni kamoro amora. To ng'ani pore duogo e kor gweng' ka to nogero kanisa. To nikech samoro noyudo nyapesa ne moro matin, ochako ywago ji. Ji kia kaka background mare mar dolo chal, ji kia gima chal, ineno mana ka samoro gari moro mang'ongo ma tiende dongo ochung' kanyo, tunge madongo ywak e iye kanyo, osetwang'o kola okete e ng'ute, ochako yalo. Koro mondo ang' wasirika nopenje ni to jatich Nyasaye, e be nikech jadolo ang' nokaw thuolo, ok okaw thuolo mar timo nende, en en oyalo ne ji, olamo ne ji, otimo ang'o, nikech ng'ama biro none onge. Koro joma kamagi gi gik machalo kamagi oningo obedi e bwo nonro makende. Ng'ane, jal ma obiro karwa ni, ma koro okelo wach Nyasaye kani, en ng'ama nade to ng'ama ong'eye? To kodwa register kanisa ni, oningo obedie kaka awinjo ka nyamera nowacho, oningo obedie ni ng'a gini mo recommend-e, mong'eye kaka jatich Nyasaye. Ok otugre atuga ni to en ng'ama kiny ni to osedhi ka, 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 ka registrar to oduogo gi, oduogo gi, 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 gi registration ni en koro kanisa no en mare, ochako wuotho gi ji e kor gweng' ka to gik matimore to hinyo od Nyasaye. Koro nonro Saron oningo obedi. Omiyo chike ma oningo ridi, achiel kuomgi mana ma jowadwa go wacho to oningo bedie nonro kuom ng'ama dwa bedo jadolo. Ok awacho ni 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 noningo none ko, ko ka chal nade kata a a. Oningo bed ni jodolo wetegi ma bende obiro tiyogo kaachiel ma be biro tiyo obiro ng'ato tiyo bathe oningo bed ni ong'eye. Nonro oningo chakre gi kanyo. Ok oningo ng'eye ka koro ji jodolo koro oriedo kamoro ebo biro gi kola ka nie ng'ute ma ibed ibuog nono to kare ng'ane ni be tinde kare gine nikech opore gi mare. To ma nyalo konyo wa e weche mag bedo gi jodolo ma njore. E Saron, e, njore gi nitie nikech e, gin kuonde te. Kata e kuonde mag siasa nyaka iyud jonjore. E kor gweng' kama ji odak in peace nyaka iyud jonjore. E mier dala kuonde mwadake nyaka iyud joma be jonjore go. E dolo ka be wan kodgi. Iyudo ka gitimore mang'eny. Omiyo nonro maber minyaka tim ne ng'ato kochakore gi e muda gi mondo gigi kik timre mbele, nyaka bedie ni ng'at mabedo jadolo ni, ng'ani wang'eye maromo nade. To jodolo ma gitiyogo mong'eye be nitie adek kata ang'wen mo recommend ni a a ng'ane ni jowadwa wago tik ma giketo lwetgi ni ma jatich Nyasaye ma kata ka nitie gima dwa bam to en ema koro iwuoyo kode ni adieri ka gi ka gi ka gi ka to nitie kama nyalo bam. Mano nonro ma koridi kendo oket maler tibedo ka ng'ato nyalo timo registration kata yudo kata yudo kalatas mar yalo wach Nyasaye kata chung' gi wach Nyasaye maonge oharo. Erokamano ahinya. Aken Jadolo Stanlas in inene e yo machal nade? Samoro minyalo medo ma bende jodolo wetegi bende osebedo ka lose. Adwa medo mana siro gima jowadwa wacho. Nikech adieri